gichaki bedo matek. To ang'eyo ni bang' koseland duoko kama, gima wadwa chako neno sani e kind sama oland duoko ni nyaka sama ji dhi skul en pek ma jonyuol ni godo e tero nyithindo skul. Nyithindo moko ma e miere ma ok ni godo ji ok onyalo. Ging'eny, ging'eny Kenya ka. Kendo higni mosekalo gi waseneno ka ng'ato ni dala nonwang'o 400 to en dala nikech fees mochak godo onge. Oonge jonyuolne, joma nyalo konye onge. Ma ka ok jofwambo gi keyo, to thothgi dikoro pod ni dala. Omiyo agoyo erokamano ahinya ne jofwambo gi keyo. Inwang'o ka gichoro nyaka e miere manie bunge ma giyud nyithindogi ma giketgi e limelight, giketgi e public ma ji ng'e, ma joma nigi chuny mar konyo konyogiga. To kopogore kod mago, jogi eki nitiere artisan programs ma ginyalo timo. Mi isomo through apprenticeship. Gik moko kaka welding. Bedo ni ok ifail e penj ok onyiso ni ngima orumo. Inyalo chako gi kanyo, iyud ng'ato, isom apprenticeship, inyalo somo carpentry, ilos kombe, inyalo somo welding, ilos gik miloso, ichak ngima gi kanyo. Mano kotenore kod gigo nyakora mag jwang' ma bende nyalo bedo kata ka iluwogi achiel kachiel.